Wantiere koda lipot mabende adwani mondo mi ami kanyo kapok wadonjo e weche mag tuke. Nitiere lipot madwani mondo mi ami e kabang'e to wawinj weche mag tuke kama jatend piny William Ruto owalo Okil Kamaloka Erastus Ethekon kaka jakom manyien mar duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC. Ruto bende owalo ji auchiel mamoko kaka commissioners mag IEBC moting'o nyaka ngire Francis Odhiambo Aduol kod jandik duond buche Ann Deritu. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Erastus Edung Ethekon, Okil Kamaloka ma jahigni 48 mawuok e kaunti ma Turkana, ema miyo ma jahawi ne obwonjogo e kind chuo kod mon mane ochwalo kwayo mar bedo jakom mar IEBC. E kinde chenro mar dayo dhoge, Ethekon ne onyiso kweth mar Dr. Nelson Makanda ni higni mare ok bi mone miyo jo Kenya yiero maratiro. Ethekon ne oyango ni dwaro mare maduong' poni oyiere ka jakom manyien mar IEBC en duoko yie mar oganda jo Kenya ewi IEBC. E ote mane ochwal ne ute fwambo kod apisi ma jatend piny, jogo mane owal ka commissioners manyien mag IEBC gin Francis Aduol, Ann Deritu kod Alutalala Muhwana. Mamoko gin Mary Sorobit, Hassan Nur Hassan kod Fahima Abdallah. Bang' Ruto walo nyinge makamago, ting' koro odong' ne od bura mar ketogi e jok kendo neno ka ng'utgi oromo jok. Poni opodhi kod od bura, jatend piny William Ruto biro gwelogi ayanga.